Nyakoram Gajwanga chindwen mar mbaka oromo sade koseromo antiere ka mar michal mar fwambo bange abro bedo kata yie twak marwa he chenro mano mar mbaka oromo parni mbaka oromo rumo saa 5 mano mar onyango kaponi okiruri kod okiny maka Nyakoram Gajwang chal mag fwambo gin weche mwaluoni duto te Nyakoram Gajwang mabende ibro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Wachaka na gilimbe mabende jatend piny Kenya William Ruto bro bedo katimo e county ma Turkana odiochieng' ma kawuono. Obro bedo kolimo county ma Turkana Nyakoram Gajwang e nyasi mano mar 9 mong'ere kaka Tobong'ulore Cultural Festival. Nyasi mabende nochako chieng' tarik 15 mabende bro bedo karumo chieng' tarik 18 mano mar dwe mabende wantiere ni. Nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang dhi nyime e gwenge mag Lodwar mane county ma Turkana. Kabende nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang en mar nyiso kido kanyakla kod timbe mago oganda modak e dhot mano mar Turkana. Pano duche makawuono ka bende bro bedo ko yuoro nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang. En nyasi ma bende oganda ma Turkana nyiso kido kanyakla kod timbe mage. Mane nyasi mar 9 jatend piny Kenya biro yuore odiochieng' ma kawuono. Ka wach makama nochiwa yanga kod gavana he county mano ma Turkana mong'ere kaka Jeremiah Lomorukai. Mabende koro odiochieng' ma kawuono en wach mabende bro bedo kwa luoni limbe mano mar jatend piny Kenya e county mano ma Turkana. Kopogre gi mano Nyakoram Gajwang bende gwenge magwa makaluo nitiere nyasi madhi nyime nyasi mano mar Piny Luo Festival mabende nochako e county mano ma Migori. Nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang en tielo mano mar 5 ocho kanyo the 5th edition. Nyawadwa he county ma Migori George Juma bro bedo kaluonwa odiochienge mano mar 2 e nyasi mano mar Piny Luo Nyakoram Gajwang mabende bro bedo kadhi nyime nyaka chieng' tarik 18 dwe mar 12 mabende wantiere de. Parni nyasi mano mar Piny Luo Festival bende nyasi manyiso kido kanyakla kod timbe mago mag oganda Luo. Omiyo odiochieng' ma kawuono kintiere county mano ma Migori nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang odhi nyime e venues kata mana iwacho ni kuonde 4 nitiere kaka odhi nyime iwacho ni Awendo Stadium, Senye Beach, mano dho wath masenye, Thimdi Chohinga, kanyakla kod Mbalarianya mano marongo. Nyawadwe county mano ma Migori Jojuma bro bedo kaluonwa nyasi mano mar Piny Luo. Kopogre gi mano Nyakoram Gajwang e county mano ma Kisumu bende wantiere kod okang' mar kao pach jopiny. Jafwambo magwa e county ma Kisumu luonwa kao pach jopiny mabende obag kod migao mochung' ne weche mago ohala kanyakla kod kungo. Ministry of Trade and Investment bende odiochieng' ma kawuono biro bedo katimo public participation gi kao pach oganda mano kotenore kod nyiepo mago mag nyamburko. Wang'e piny Kenya nogo marufuku mar mondo mi kik or nyamburko mano importation mago mag nyamburko mabende nolos e bwo higa 2019. Odiochieng' ma kawuono en pach oganda mabende ikao mago stakeholders mopogore jonyiepo kanyakla kod jogo mabende nitiere sector mano mar ohala mago mag uso nyamburko. Par nyasi ma kamano Nyakoram Gajwang kata na kao pach oganda dhi nyime Mama Grace Hall nane gwani chakre sani men saa 3 mar okinyi kintiere county ma Kisumu idhi kanyo mar mondo mi in bende ndikani na chikotende kod nyiepo mago mag nyamburko e pacho kae. Adar mar mondo miati gi county ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono Nyakoram Gajwang e county mano ma Homa Bay tipo mineno men ranyisi mano mar weche motenore kod arita kwe. Mineno tipo ne kanyo mano county commissioner e county ma Homa Bay Ronald Miwawi mabende odiochieng' ma kawuono county commissioner e county ma Homa Bay obago twak koda jokanyo mantiere sector mano mar arita mar neno kaka arita inyalo jiwe e county mano ma Homa Bay. Wang'eni kinde ma kamagi Nyakoram Gajwang oganda nitiere nyasi mano mar sikuku. Nyasi hie mabende rite mar chieng' tarik 25 mabende kawuono ken chieng' tarik 16 nyiso ni dong' mana ndalo 9 to oganda ma pacho kaendi dhi e nyasi mano mar sikuku mar Christmas motelo ne mano mar higa manyien chieng' tarik 1 dwe mokwongo higa mar 2026. Koro miyo Alia Beach e county mano ma Homa Bay bende biro bedo kaluonwa weche motenore kod bugo arita ahinya e kindegi mago mag sikuku. Yena mar mon miategi kanyo mamoko mabende notimore kapok oromo saa 5 mar onyango Nyakoram Gajwang wabiro bedo kwa kao achiel kachiel mar mondo mi wanyisi in japiny ginero mabende timore e aluora marwa. Koko kamano gisane akao yo matin aduogo kod atwak e chenro mar mbaka oromo antiere kod welo county mano ma Nairobi kanyakla kod county ma Kisumu. Thorwach mabende biro bedo kwa twake otende kod chike
magayo ute lamo e pacho kae. Pachi nang'o kotenre koda mano nyaka romgo jwangi somono paro wantiere achiel kachiel e lai magwa mago mag mbui mopogore opogore kanyakla kod ote inyalo oronwa e lai maro mar ote machuok 3 6 9 kayo matin kik di mabora.